Chiewo nade to kirango nyaka sani twak ma wan go jopiny e paroni mar omenda ginyalo wacho ang'o machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwa wuok Kisumu, odiochieng' ma kawuono Kisumu wachiew maber. Kotenore kod thoro wach ma wan godo e wi pach jopiny kotenore kod paro mar omenda kata Finance Bill 2023. Wan kaendi gi jopiny wayudo ni ginyiswa ni to gin to endi pachgi chalo nade kotenore kod thor wach ma kamano. Bende gineno ka wachno kobiro kalo e od bura en gino mabiro chwalo piny Kenya nyime. Machiegni abo chako kodi, chakna gi nyingi nyisa ni iseneno ka weche mag Finance Bill dhi nyime kata paro e, e, e omenda mar 2023 dhi nyime ka inyalo wacho ang'o e wi paro mar omenda ma kamano? Erokamano, an iluonga ni George Abok, an aja ohala matimo ohala Kisumo ka. E wach paro mar bill ma idwa ni mondo ji okalno, an akwede e ongali mamalo nimar en gima biro hinyowa nikech mokwongo achiel jopuonj kaka wan jo ohala sama gichamo msara ka ginyiewowa. Mar ariyo jotich sirikal bende sama gichamo msara no be ka gibiro ginyiewowa. Jogi kapo ni ibiro ng'ad misachegi ma ok gibi kaka idwa ng'ad idwa ng'ad misachegi ni ok wabi yudo thuolo mar pesa ma gichak ginyiewa godo kendo. Koro an akwelo ongai mamalo ni jogi te e Kenya masani ok en gima ber ne sirikal mar Kenya Kwanza ni kaka odil gi jo Kenya. Kech mar ariyo en ni sani wayudo president masani ma wan godo mar Kenya Kwanza machuno japiny kata ochulo MPs ni mondo okal gik ma samoro jopiny ok dwar. Ma wan kaka jopiny wakwedo kendo gi ngai mamalo kabisa ni bill midhi kalni wadwa ni wabed olwar e piny kabisa nikech en gima hinyo japiny. Ok wabedo thuolo nikech sani ka ng'ato nyisi ni mondo ikal bill mondo obi gerni ot, odni kogere bang' higni 20 ka nosewe tich, idwa gere kanye? Odni idhi gere kumane mondo jogi be odage? Koro mago emomiyo wan wakwedo ngala malo kaka wan jo ohala matimo ohala kuonde maduto. Mae emomiyo Kela wacho gima chalo kama ni ka giwinjo awinja ka rais mar Kenya owuoyo ma en Raila Amolo Odinga chieng' tich ang'wen koluongo ng'anyo ma kar kene jote dhi e ng'anyo, wakwayo jotich sirikal te, jopuonj te, johala te, ng'ato ang'ata mantiere e Kenya ka owuog oko nikech gini fight ne right mari ok mar Raila Amolo Odinga mondo mi Kenya wa ni odhi mbele. Jo Kenya kwanza dhi kodwa marach ma ok kaka onego bed ni wadhi kamano. Kok kamano, ero kamano. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ang'o e wi paro mar chik omenda mar higa 2023 ma bende item chwal e od bura mondo okal? Erokamano, an nyinga iluongo ni Crispin Ocholo Odera. Bill no rachna kabisa kendo an gi mirima e chunya. To koro gima akwayo nikech aneno ka wabunge to aneno ka ni ready mar dhi kadho gini. Koro gima wakwayo ni kapo ni wabunge okadho bill no, to wabunge go gin jok mogowa piny kaluwore gi kaka ne wayierogi. Ma kata next time 2027 ka giduogo to ging'e ni dala direct. To koro akwayo Raila Amolo Odinga ni koluongo ng'anyo, wach golo ng'anyo kapok gimoro otimore chowe. Wang'ni wan wan wang'any nyaka giko mwando ma ndara. Mano e wachna. Erokamano. Machiegni, in inyalo wacho ang'o e wi wach paro mar omenda? Okay, an iluonga ni Evans Odhiambo, aja jaohala maka. Koro gima anyalo wacho e wach motimo ma, mar bill no ok en wach maber to sirikal mondo onego okonywa kanyo iwinjo. Koro gima osewach osewachi lakini bill mikalo no watamore. Erokamano, ago erokamano kuom nyinga iluonga ni Atanas Otieno. Ago erokamano kuom jo Ramogi kuom kelonwa wach ni mondo mi wawuoye kaka wan jopiny. An atiyo gi geche, geche gi joma oidho geche mamiyowa pesa gin mana jo sirikal, jo ohala to kokel bill ni to dhi hinyowa. Nikech kata joma dhi idho geche gi madhi miyowa pesa ok wadhi yudo. Koro wakwayo ni Raila Odinga okel kala ng'anyo. To kendo wakwedo wach president ni nowe chuno jopiny gi gima obiro e pache. Owe chunowa gimoro amora mobiro go nikech koro ni ogolo pesa ong'iyo wabunge. Wakwedo matek kendo akwayo wabunge ni ka wabunge oyie giwe ng'iyo ni gin jo Kenya kwanza. Gitim gimoro gi pachgi kaka jo Kenya noterogi. Ng'ato owe chunogi ging'i gini maber koka gibi gikal. To gima kwayo matek wabunge te nyaka obed jo Kenya kwanza ni ging'i gini mokwongo to ging'i jopiny ni jopiny ema noterogi. President nokoterogi kanyo. Giwe gini gilwar bill ni piny mondo mi olwar. Ago erokamano gi matin. Erokamano ahinya. Machiegni, pachi e wi wach omenda ma bende oting'o gigo motenore kod ng'ado nduso wi osach jotich midwa ger go ot e kind mamoko. Wach mar kalo bill ni to chunya ok oyiego. Kendo chunya tek matamre gi nono nikech gini biro duoko chumi mar dhano piny. Ji chamo msara matin ka koro ng'ato chamo siling aluf ka ng'ato chamo siling 10,000 tiduogo ing'ado kata mana pesa ne koro ng'ani dong' gang'o mobiro konyorego. Samoro en gi nyithindo motero sikul. Ok onyal yudo pesa kata madoyud kaka dokonygo nyithindo. Miya an owuon owuon tapingo gini to ka wabunge ohero ni gidhi kale to wewa gikale to nikech en ni gin gisechiemo. Gin gisechiemo ma giyieng'. Ing'e ni ng'ama oyieng' ok nyal ng'eyo ni jomoko denyo. Kata sirkal ma wantie e bwoye ni bende ok ong'eyo ni ji chandore. Sani ji chandore matamre gi nono ma kata kaka ng'ato yud pesa. Ka sukari kilo achiel siling 250 to in gi siling 500 tidwa ng'iewo sukari kende, sukari kilo achiel idwa ng'iewo 250, mogo bende en 250. Gigi duto te siling 500 ma ng'ato ok nyal yudo e odiochieng'. Dong' ineno ka gini dhi hinyo piny. To ang'eyo ni sirkal ma wantie e bwoye ni to rach. En sirkal michuno gi thuon. To we ochune gi thuon, Nyasaye biro nene, nikech Nyasaye manyalo gik moko duto. To ka Nyasaye emoketowa bwo piny ka, to okelonwa chandruok machalo kama, mado obed noneno. Kane oyudo telo to nowacho ni bottom up. En mikawo piny titero malo, to ka koro okawo mana malo to tero piny. Kuonde ma joma noseyudo emimiyo telo, joma nokoyudo. Erokamano. Koro kapenji, ei bill no wacho niya weg geche ka utimo ohala kod weg geche, weg geche ibiro mednegi osuru mar 5,000 higa ka higa. Mano nyalo wacho ang'o? Gari to koro joma biro idho gari biro bedo maonge nikech ang' ne idh gari be wuoth biro tamore. Idwa dhi wuoth to onge kata pesa ma didhigo wuoth. Ji biro siko mana e udi, onge gima ji biro timo nikech piny osebiro moridore matek. Mi an to ok ayie gi ng'ado ni chulo osuru mar geche, ni chulo osuru mar geche. Kisechulo osuru mar geche to gari kende ma ng'ato ok idhi, ang' noyud pesa kanye? Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Wach NHIF be nitie kandi mowinjo ochuno ni nyaka ng'ato tim NHIF gi 2.75%. Inyalo wacho ang'o? Nikech sani endi idwa ni ng'ato ang'ata obi ochul osuru no endi ewi NHIF. Chulo mano to kende ma koro tek matamore gi nono. Wang' ni chul nade to kata pesa michule go mionge go. Tidwa ni mondo ichule, idhi yudo pesa kune mibiro chule go. Ang' ne yud kune. Ka tich mitiye ma ok nyal miyi kata nduru odiochieng'. Kata mana siling 200 ok inyal yudo odiochieng'. Koro pesa mibiro chulo go mano tibiro yudo kune. Dong' tek chulo. Kwatieko, wan kaendi gi paro mar finance bill, paro e chik omenda ma higa 2023 ma bende tem dhir nyime mondo okal. Kumoting'o e paro no endi wan kod pesa midwa ndusi e wi jotich duto mag sirikal adek gi 3% kopogore gi mano bende idwa ni jogeche ochul osuru mochuno higa ka higa maromo 5,000 e kind gigo mamoko. Inya wacho? An iluonga ni Jack Nyambega. Iluonga ni Jack Nyambega. Ok ang'eyo ni mae sirikal mwango bedogo nyaka ne wayudo uhuru. Wasebedo gi presidents 4. To mar chase something ni otamowa. Gimokel kata mar housing kia ming'ado 3% ni. Ng'ani nobiro ni en president mar Hustler. Ng'ani be mar Hustlers adier. Nikech king'iye pesa mong'ado ni, ong'ado mar jotich. Hustlers obiro yudo utego nade? Finance bill mikelo sani ni kia mar jogeche. Piny tek. Piny otamowa ka nikech kaka wanyalo timo onge. Ka koro sani fuel nyomedo. Nowacho ni kodonjo ni to fuel ni piny, mogo ni piny, kila kitu ni piny. To koro ma sani mata en mane? Wan waol kod miriambo. Miriambo ma bwani wuondowa ni oromowa. Gidagombi ni mad Raila time gire ni piyo piyo. Wan ready. Raila wan ready. Wabi e barabara. Gitika motimore charni. Abiro konyi dhi e State House no wang'ni. Wadhi wate. Koro ka ng'adi. Nitiere bende wach ma bende gikelo kaendi ni un gi mondu nyithindu ma bende loso wiyegi. Giketo ng'ado osuru gi osuru mar wang' gik moko ma olo. Ng'ani negowa. Mar beauty no ginegowa. Gidwaro ni mondo mondewa obed shagi to mondo gi obed maler. Mano ok wanyal timo. Watamore gigege go te. Omiyo finance bill ni nyo wacho niya nodwa neno mbunge ka mbunge. Ei, ma president aina gani? Ei, lakini an natiyo kode 205. Ang'eye. Koro kitieko, nitiere bende wach osuru mo oketo e weche gik moko ma ya oko kabiro Kenya kaendi, kata migolo kaendi kadhi oko. Mano bende biro konyo? Ok kony. Ng'ani manyo mana pesa. Ok kony, ng'ani dwaro mana pesa modwa dhirogo sirikal. To mano ok bi konyowa nikech osuru midwa gine midwa kia moko kia ka mwandu donjo ing'ado. Nitie tax free manowe. Eto koro keto gi nang'o? To en president mar 5. Olo jogi gang'o? Erokamano. Machiegni kwatieko, chakna gi osuru ma bende okete gige dusruok ma mon tiyo godo. Inyalo wacho ang'o kaka japiny? Osuru moketi kaka japiny, osuru ni rach nikech kolinganisa gi wan jopiny, waneno ka osuru ni terowa marach. President mar piny onego tiwa kaka migosi we ng'ane migosi Uhuru notiyowa moloyo tiyowa gajek. Sama idhi kawo 8% ikete wi energy, manyiso ni mafuta lita achiel mwagoyo siling 80 ga 160 ni odhi timore nade? Odhi bedo 250. Sama obedo 250, manyiso ni ahero kende masani 100 ahero dhi bedo 200. Common wananchi dhi bedo nade? To pesa ni dhi wuok kanye? Koro en owuon owuoye finance bill, to finance bill to rach. Kwadok gini, finance bill emoting'o nyaka education, ma education dhi medore ne nyithindo. Fare nyithindo dhi dhigo skul bende onge. Koro wadhi bet gi nyithindo e dhoudi. Nekech ang'o? Nekech finance bill. No, watiuru, president otiwa e yo mar ng'uono, e yo mar Kristo. Kong'eyo nodhiga e kanisa, ni ok odhigo siasa, to tiwa e yor ng'uono, ok e yor ang'owa, ok e yor opusi modwa timonwa. Koro wach osuru ma bende oket ni dwa ng'ad e wi gigo ma mon dusore godo. Sani koro bochuno ni mondu lielo wigi, koso iparo nade? Manyiso ni en gi target mondo mi Recho Ruto ema obed maber to monde obed ma tar kong'er. Manyiso ni wan wabed gi mon matar kong'er ma kata mana beauty kik gitim. Eh. Erokamano ahinya. Katieko, ng'ama ogik? Chak gi nyingi ng'i kacha. My names are Victor Ochieng Otieno. Iluonga ni Victor Ochieng Otieno. Awuoyo e Kisumu Bus Park. Awuoyo e Kisumu Bus Park. Mokwongo, wan kaka jopiny ok wamor. Bus park ok wamor. Kochakore gi piny nyaka malo. Koro wawuoyo wach finance bill, to nitiere wach ma bende ne nie iye kanyo ni chakre sani kopo ni ioro pesa kowuok e simbi tidhi ne ng'ato, nitie osuru no medore kowuok kuom 12% nyaka 15. Inyalo wacho ang'o? Bende en gino madhi konyo koso medo mana hinyo nyathi? Wahinyore kaka jopiny. Ng'ama nwayiero kaka president owe kawo pesa manokawo kotiyogo e campaign. Oh, ang'iyo kacha cha. Kotiyo e campaign mondo mi oduok kuom jopiny. Wan ka jopiny nwatero president mwaparo dhi konyowa. Koro sani chal ka gima kata MPs mane wayiero chal ka gima nwatimo makosa nikech pesa mikawo kuomwa giduok wachal jopiny maduoko gope. Waduoko gope, wahinyore. Wahinyore, gin gimew. Gimomiyo gimew, kanyo wang'iyo kata nyoro, the president is warning joka ni ng'ama ok okadho gini chal ka gima nitiere gima target ma gin go. Kokadho gini, iduoko gima ne cha. Wahinyore wan jopiny, wawuotho kech. Atamalo mwatimo sani ni malo kaka wan jo bus park. E bus park wawuoyo nikech sukari manyonye 150 en siling 220. Nyathi sani an gi dhoot manya chulo siling 100, amin 2050. Awacho dholuo. Nyathi nie dhoot. Nyathi Ruto ok nie dhoot. Nyathi Raila ok nie dhoot. Nyathi Kalonzo ok nie dhoot. Nyathi Musalia Mudavadi ok nie dhoot. Mogik, sani kaka an Victor, awuoyo e bus park nikech an jakom. Kik ane ka idhi kamaro to sip ni nono. Tang'isi ni idhi maber. Gima Wetangula nyonyiso Ruto kama nye gidhiye nyasi. Ni Jatelo in maber owuondo Ruto. Ruto sipre nono to dhi kamaro. Panti neno in maber. Jogi wuondo Ruto. Ruto jopiny ok dwar. Ka gikadho gino kata mana MP wa kik nyon ka. Erokamano. Mana kamano, mana kamano Cleophas. Mago e moko kuom paro ma bende owuok kuom jopiny ma Kisumu ma bende wuok e alwora ma Jubilee kaendi kata alwora kar chung' geche ma Kisumu kaendi. Wan mago iwinjo kuom moko paro ka gikwedo e okang' mamalo e paro mar omenda no endi ka giwacho ni po nono chik manie paro no endi obi okal duto to oganda jo Kenya biro medo hinyore. Kendo bende giyango kanyo ni giikore ne gima ogai mar Azimio Raila Odinga biro wacho chieng' tich ang'wen kata ka en ng'anyo to ng'anyono ema gibiro luwo mondo mi giyud ratiro kaka jo Kenya. Ka ionge penjo moro amora to an kuomi e studio idhi nyime kod thor wach mar paro ma bende oganda nigo ewi chik mar omenda ma